Machiegni kendo nyakwara moge jwang'o medo dhi nyime gi weche manyien mag migago di chiema kawuono koro wadhi e gwenge mag Kisumu kocha maromo dwe achiel nyaka ne oula dar ji e gwenge mag Kano kaunti ma Kisumu. Moko kuomgi pod odak e kambi, joma odak ka gikale midhiero mopogore opogore mag pi kod chiemo. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo limo kambi mar Ogenya kendo romo kod moko kuom jogo ma pod odak kanyo toko oula ne daro gi miechgi. Wadani mondo mwaturi ane kode mondo mi Millicent onyiswa ni to nyaka gi sani weche chalo nade. Millicent, kopo ni winja to koro ng'ise nyikwara moge jwang' ni awago mane piyo daro e miechgi e gwenge mag Kano ahinya e gwenge mag Mwalo kocha e Ogenya. Nyaka gi sani gin gi midhiero mage ma giwacho ni gisekale, to biponi nitiere ng'at moro amora moseromo negi e yore mag kony mag idwaro koting'o mag chiemo kod maok mag chiemo. Miwane ler e wi wachni Millicent. Erokamano nya George Bati achiel kachiel kawan Ombaka Special School mano Ogenya Village Kabonyo Kanyagwal kuma bende wayudo ni kotenore kod koth ma bende nochwe ma ok tin ne dwe achiel mokalo ma bende nokelo midhiero ne oganda modhuro e kaunti ma Kisumu kwariwo koda ka Kisumu East, Nyando, Muhoroni kaachiel kod Ahero kaendi kata Ombaka kaendi. Wan gi jogo ma bende nyaka ne koth nochwe pok ginyalo yudo thuolo ma gidok e miechgi kuma ne koth odaro giendi. Ang' nateri achiel kachiel ir moko kuomgi mondo gilenwa ni to nyaka ne giwuog e miechgi nyaka sani ngima gi chalo nade. To odiechieng' ma kawuono waneno ka bende migawo mar UNICEF ka giriwore kod Red Cross kod 10 kaunti ma Kisumu onyalo limogi kendo kelo negi kony ma bende ginyalo konyore gi e kuonde ma gijote mopogore opogore ma bende kizungu dendo ni camps. Wang' nateri achiel kachiel ir mondo mi gilenwa ni to nyaka sani chalo kod gi nade. Machiegni king'iyo kamera kacha ichako gi nyingi ang' ni lerna ni to nyingi ng'awa to pino daro karango to gisani idake kamp mane to ngima chalo kodi nade. Ne erokamano kaluwore gi maisha masani kaka ngima na dhi, ngima na ok ber. Nyinga en Ambrose Njonga Nyanga, ajaka Coca-Cola e bwo Chief Osida Jack. To wan gi midhiero malich miwuoro kaluwore kaka ngima na chalo, ok wanyal yudo konyruok. Wadak adaka kamp moro kanyo miluongo no Dino. To Dino mwadake ni en piyo pong'e koro ojotno mana e tent tundo mokanya momiwa matin e mwadake. To chiemo kaka wanyalo yudo chiemo bende onge nikech piyo darowa, puothewa nyinwa komo bando, pi bodhi go te. Koro ng'ama nyalo miyowa konyruok onge. Koro wakwayo sirikal ng'iye uru chien, ng'e kaka diang' ukonywa, kata mana mo ma nyathi dhako nyalo wirre go onge, kata mor tedo onge. Sani nyithindo bende oriembe te, nyathi ka nyathi dwaro siling 1,500, onge kama pato moro ma dang' wayudi manyalo konyo godo nyathi. Kata sani an gi nyithindo dala chakre jo klas 1 nyaka baby nyaka jo klas 8. Aonge gi maisha kaka diang' adhi e pi, tuo bende tuo, kata kaka unena e picha sani uneno kaka rachar kaka okok. Aonge pato moro ma diang' adhi kata mana e nam mondo mi diang' ayud godo konyruok gi nyithindo. Erokamano kabiro iri ma dhe nyalo laro matin ni ngima ni sechalo nade nyaka ne pi daru kuma ne idake miluongo ni dalani. Sani koro ijot e kamp ma in gi ngima mopogore chalo kodi nade nyalo laro mana matin. Kachako go nyinga en Ana Tino Chieng' ae dala mar Kamuga Village e Kakola Ombaka. Kachako kaka ne piyo dare wasedar, piyo osebedo kakedo kodwa off and on ma ok wasebedo kod kwe. To nyaka nyo koth maduong' ni bi madarwa pok wabedo kod kwe. Kendo wadak kamoro achiel moting'o dhano, ot achiel wadak e ji 6. Ma iyudo ka ngima tek kanyo, ma kata kaka wachiemo onge, kaka wanyalo yudo kata pi maler mwamodhi onge, kata kaka wanyalo chwako yien onge. Bende wadak gi nyithindo, ka onywandowa gi nyithindo ma yawuoyi to onywandowa gi nyithindo ma nyiri to gi jodongo be wan go ka. Iyudo ni kata kaka nyithindo ma nyiri nyalo konyore e privates mag gi onge nikech wan kama onywandore. Koro pigni osebedo kakedo kodwa ka ma higa masani ikwa mwasechandre higa mara 6 ma pod wachandre nyaka sani. Wasebedo kod lweny ma kata kaka wapuro onge nikech wan joma nchung'ie pur. Ne wadhi e puothe watu wapuro kendo ne wayudo chiemo. Sani kaka wayudo alot onge, kaka wayudo bando onge, wayundo mana bando. To kata mali kuonde manche wagoye bende sani odinore. Koro kwayo mane minya bedo godo ne kwayo manyalo kwayo jo sirikal ni gima de gitimno maduong' gigonwa dai nikech
nikech inyalo kelnwa kony pile ka pile to ok wanyal konyowa maber. To ka gigonwa daik cha ma giloronwa nyando to wanyalo yudo kaka wadok e konyruok mapile. Wanyalo dok e puothewa, wanyalo dok e lima matindo manyiso waloko mag alode. An mane kwayo madanga kwa sirikal mondo gigonwa daik. To seche moko udak e camps mopogore opogore, yor losruok choche utimo ga nang'o? Nikech awinjo ni kane ago mbaka gi moko tayudo ni bende pi noywero nyaka choche. Udak nang'o? Wadak marach nikech kama wadakie e kampno onge cho, nikech choche mano kunywago pi nobiro mopong'o ma kidhi e chote inyalo kata ringo. Wadak mana ni koro ka ng'ato oyudo kwe moro to dhi tie bungu ni emokunye kolosore. Waonge cho ma ka sirikal ne nyalo yudo kamoro to gigemnwa choche moko mag mikelogi mondo wakonyrego. Koro kaka in village admin inyalo lero mana matin nyaka sani ji adi mose kadhe midhiero ni to gi sani bende aneno ka kony moro biro kae. Ere kaka udhache e alwora ni endi? Mokwongo wacho ni gi nyinga iluongo ni Manuel Opia Chia, an e village admin ma Kakola. Wasebedo gi midhiero mar pi kaka jomoko wetu wasewacho noendo, to no pi kanobiro sana joma nonyere gin jo Kakola, Ombaka, Sub-location gi Kochogo South. To koro sani kamochopi niendi gima midhiero osetimo, mokwongo choche ma ji dhiye ng'eny gi onge nikech pi obiro gi malo, koro choche go onge ma kuonde moko wayo bugni ma kata joma wuotho kata nyithindo ma wan go ngima gi ni hatari nikech okia ni mano pi ma kawaida koso en cho emomore kanyo. Mar ariyo, yewni mokuny mag pi bende pi nodhi moumo. Koro ng'eny pi ma jogo tuomo sani gin pi morore gi mowa nyaka cho. Omiyo watiyo gi pige maricho, omiyo sani en kata tuoche wang'eny go, tuoche ma omakore gi yore mag pige ng'eny ka nikech choche oriwore gi kuonde mituombe. Koro ne wakwayo kony kaka village admin, natemo mondo mi akel gi midhiero mantiere ka gi mondo ji one mondo joma nyalo konyo nyalo konyo. Koro sama wuoyeni jomoseango biro mwanyalo kwano mosekonyowa ka sani, wan gi partners kaka jo UNICEF, wan gi jo Red Cross gi county government. Mama initiative mar governor mondo mi nochok jogi ni jomo yie manyalo konye gima chalo kama mondo wakony mondo temporarily mondo kapod warito a lasting solution. Pero kama na nyang na dhi Tend County mondo gileno ne odiochieng' ma kawuono ma gilimo Ombaka kata Ogenya village ni ukelo kony aina mane to ji adi kuom jogo mane yudo midhiero ni endi ema dhi yudo konygo, to bende plan ungo mar biro konyo joma moko madhi dong? King'iyo kamera chako gi nying. An iluonga ni John Willis Juma, County Government of Kisumu, Department mar Special Programs and Disaster Management. Mokwongo kawuono gima timore ka en ni watimo distribution of food and non-food items in partnership with our partners mar UNICEF, Red Cross to gi County Government of Kisumu. Koro kawuono wabiro e village Mombaka ka. To village Mombaka kae UNICEF omiyowa family relief kits ma gin 127 magumo kelo ka. To family relief kits no king'iyo pack mar gunia no uting'o sufriech 2 gi lids, uting'o vijikni 5, uting'o pala, uting'o jerrycan, uting'o pail, uting'o blanket 3, uting'o mats mipedho mininde 2 gi gik mang'eny mamoko. To county king'iyo wan bende wabiro go oduma, wabiro gi oganda, to wachak wabiro gi sky plast mikete pi to gi jerrycans. Then wabiro kwang'iyo nyithindwa manyiri gi mondwa matindo bi wachak wating'o negi sanitary towels mago mwakelo ka. Koro an ago erokamano ne governor wa ma jatendwa ma county Professor Peter Anyang' Nyong'o kuom wuoyo gi partners wa mondo mi okonywa mondo wakaw gigi kamoro achiel wabi mondo wami jogwa ma midhiero mako mar pi. Mano kendo. Abodwogo iru gi thuolo ni aneno ka sama yo wang'o na kono magaju. Ang'anga dok mondo ginyiswa ni to chenro magichako mar konyo oganda wa bende pi osekelo negi achiedh nade e kuom gi kata ngima gi niendi. Bende en chenro mibotim pile ka pile, to bende Tend County ma Kisumu ni kod chenro magiboketo kare mar neno ni jogi endi omigi konyruok mochwere ma ok ni kiny ka kiny pi darogi, to konyruok mikelo negi ok in mano ma nyiso ni gibro konyore mochwere. Ka ok kamano George Bati kionge penjo moro amora ang'na we idhi nyime kan kuom sechegi mondo imed kelo weche manyien. George Bati. Erokamano nya Millicent Adhiambo, erokamano kuom medo luwo wach mag jogo ma midhiero mar pi osebedo ka chande gwenge mag Ombaka
kar chung od bura ma Nyando e kaunti ma Kisumu. Geno marwa ni thuolo biro bedo mondo mi ne ni jogo yudo konyruok mochwere kaka iwacho no. Erokamano medluono wachno ng'iso ni to gin mage ma bende biro medo dhi nyime e nyasi kata romo mar kelo kony machalo kod mano. Nyakora mogi yiena mondo mi kawuok e gwenge mag